E sama piny Kenya ochako ayanga ndalo 3 mag ywago jolweny mag KDF 10 manyowito ngimagi e masira mar ndek kalapapla, jotelo mopogore opogore e pachoka pod medo oro ote magi mag lito gi kuyo ne familia mar jatend jolweny e pachoka mosenindo General Francis Ogolla kaachiel gi jolweny mamoko manyowito ngimagi e masirano. Ndegeno mar jolweny olwar e gweng' ma Sindar mayudore Elgeyo Marakwet kar saa 8:20. Sharon Ong'ao miyowa mathoth. Olando ayanga tho mar jatend jolweny General Francis Ogolla gi jolweny mamoko 9 manotho e masira mar ndek kalapapla odiochieng' manyoro. Jatend piny William Ruto wacho ni piny Kenya e kind thuolo mar ndalo 3 mabiro chakre odiochieng' ma kawuono biro ywago jolweny mosenindo. The nation will observe a period of 3 days of mourning commencing tomorrow, the 19th of April 2024. During this time of national mourning, the Kenya flag, the Kenya Defence Forces flag, the East African Community flag, and flags of all formations of the military shall fly at half-mast in the Republic of Kenya and in Kenya missions abroad. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua oywago jatend jolweny Francis Ogolla kowacho ni ne ogoyo kode mbaka nyocha e romo mar osigo mar osara mar jotije piny owacho mane otimore e kar romo mar Bomas. Gachagua opuoyo General Ogolla kaka jal mane mor kendo ne en gi kido maber. Ne otiyo ne piny Kenya e rang'iny mamalo kaka jatend jolweny, tich mane otimo gi chunye duto. Omedo ni piny Kenya owito thuon mane ochiwore ne piny Kenya gi nyalone duto e chwalo arita e pacho kae. Okony Nyasaye mondo oho chuny familiane kaachiel kod familia mamoko mane owito jogegi e masira mar kalapapla. Jatend riwruok mar Azimio Raila Odinga gi min ode Mama Ida Odinga ooro lit gi kuyo ne piny Kenya kowacho ni giyudo bwok maduong' kaluwore gi tho mapoya mar jatend jolweny e pacho kae. Raila wacho ni giriwore gi piny Kenya mar ywago General Francis Ogolla, jalweny mane piny Kenya ogeno kendo ne otiyo ne piny Kenya gi tekrene duto. Ochwalo mos ne familia ne kaachiel kod jolweny duto e pacho kae, kanyakla kod piny Kenya mangima. Bende omedo chwalo ote mag lit gi kuyo ne familia mag jolweny mamoko manotho e masira mar kalapapla, kolamo mondo Nyasaye omed hoyogi kendo chuny jolweny mane olalo ngimagi onind gi kwe. Jatend migawo mar jolweny Aden Duale oywago General Ogolla kaka jal mosebedo ka tiyo e lweny kuom thuolo mar higni mohewo 40. Omedo ni kaka jatend migawo mar jolweny e pacho kae, osebedo kotiyo kode machiegni. Oywage kaka owadgi mokwongo, osiepne kendo kaka jatich wadgi e migawo mar jolweny. Duale omedo ni rapar mare biro siko e historia mar piny Kenya. Omedo bende lemo ne familia mag jolweny mamoko manolalo ngimagi e masira mar kalapapla. Jatend jotend migepe Musalia Mudavadi oriwore gi jokenya mamoko e ywago General Francis Ogolla. Oywage kaka jal manochiwore mar tiyo ne jolweny e pacho kae. E kinde mag lit kod kuyo, Mudavadi bende ooro kuyo mare ne familia mag jolweny mamoko manolalo ngimagi. Bende ooro kuyo ne jatend piny ma en jatend jolweny kendo komanda maduong' mar jolweny e pacho kae. Min od jatend piny Rachel Ruto okwayo mondo alam makende odhi ne min od General Ogolla mong'ere kaka Eileen Ogolla kanyakla kod familia ne duto e kinde ma kamagi. Bende okwayo oganda ma pacho ka mondo otim rapar ne familia mamoko mag jolweny manowito ngimagi e masira mar kalapapla. Kochogo Muma kare Zaburi mar 34 kare mar 18 mondo Jehova obed machiegni gi joma chunygi onyosore kendo ores joma chunygi ool. Gavana ma Siaya James Orengo bende wacho ni sirkand kaunti ma Siaya oriwore gi piny Kenya e ywago mosenindo General Francis Ogolla. Oywago General Ogolla manonyuol e kaunti ma Siaya kaka thuon kaluwore gi mise e tijene. Omedo ni tho omayo gi ng'at maratego mane tewo piny Kenya gi oganda duto. Gavana e kaunti ma Kisumu Ngire Anyang' Nyong'o oywago osiepne General Francis Ogolla komedo ni nowinjo girom kode odiochieng' ma kawuono e apise e kaunti ma Kisumu. Komachielo e lo migawo mar somo, jatend migawo mar somo Ezekiel Machogo ochwalo ote mag lit gi kuyo ne familia mar General Ogolla gi jolweny mamoko 9 manolalo ngimagi e masira mar kalapapla. Omedo ni General Ogolla gi lange ne otho bang' timo apedha e skunde 5, komedo kwayo oganda modak nyandwat mar hoho mar Okak mondo obed gi kwe kaka ranyisi mar chiwo luor ne jolweny mosenindo. Jolweny wetene kaka Canon Eric Okeyo bende oywago tho mar Jenerol Ogolla, komedo ni en gima lit ka Jenerol Francis Ogolla tho e masira mar ndek kalapapla, kata bed ni kinde thuolo mar higni 40 en lai mosebedo koyude tiegruok. Omedo ni tho mare kik bed kayiem nono, kaluwore ni notho kokedo ne arita kwe. Jaod bura ma Alego Usonga Samuel Atandi oywago mosenindo Jenerol Francis Ogolla kaka osiepne Mangita manowinjo gibed godo gi romo kode machiegni e kaunti ma Siaya. Tho mare ni mobiro apoya ni en tho momaka awuon kaka Atandi, to sana sana on behalf of jo Alego Usonga manyocha kuma odakie. Watimo mos ahinya ahinya ni familia mare, wuon gi Joel Okech nitie kendo nyocha nyo orwako higa 100 kiny. To familia mar joka Kan ma Malego Usonga ma Masumbi mosura ahinya ahinya kod osiepe te. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. General Tonje.